napeano wanagawana au chama labda chama zao kukosa mikakati ya kujitengeneza. Hiyo ni mambo na katiba yao labda hawajaweza kuiangalia ama kuichambua vilivyo. Kode Mombasa mo kuom jokanyo mag duond bura mar UDA Mombasa kaachiel kod mago masiro lwedo sirikal mar broad-based kone gi mor gi maino ma sirikal temo keto to chuthe chenro mag dongruok magikoni sani tayo e tunge duto mag piny Kenya. Negiloso Mombasa kama bende gisiro lwedo welo mar Rosemary Omuony man jakanyo duond bura mar UDA kaachiel kuom director e board mar Coast Development Authority marango chenro mpogore mag dongruok mitayo kadhoad nam chumbi. Magine giwacho sirikal bende koro pogruok osenyedhore kind jokanyo mag kweth mane siro lwedo sirikand broad-based kama kuom gi sani obalo. Finance pok nwayudo ga nyaka nene uneno kaka nyo badi otiyo. Attorney General pok nwayudo ga nyaka nene ineno kaka mama tiyo kachande. Donge nyaka wachuru nero kamano. Ana nyalo kwayo joluo go uru kwan mariek. Ber uru kwan mariek ubed jok mang'iyo mabor kaka ne Raila wacho ne kama ne chabe uneno. Koro bedo temi ung'iyo kuma ne Raila ng'iyo ga chande wanento future marwa kako nage ni kanye. Coach wa 2032 wabendo dor wudo moro bende bado ro. Wamiya malwedo. Timo nwa gima ber nikech oketo nwa Rosemary Nyarwa ma Mtongwe e obedo board member ma Coast Development Authority. Wadwoko nero kamano ka wang'e ni bottom up agenda mar President William Samoei Ruto ochakre kodwa gi joluo Mombasa kaendi kendo wamor gi tije waiye godo kendo wauge mkono kendo okelo era wabiro tiyo kode kamoro achiel wang'eyo chako manywa moro mondo wayud gi teko mondo joluo yude kama nyalo chieme kocha disability be wan go ka wadaro ni jok ma ok wuotho mosgi gin bende sarayo pargie onini gi yudegi kamoro sogie. Rawere mine kod joma ong'ol mawuok e kaunti ya Bungoma